Basi ago erokamano kendo okinyi machielo ma Nyasaye ochako timo mondo achak anwang'ra e Lolwe TV ka katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En Jumapili machielo kendo ma Nyasaye ochako loso mondo achak anwang' thuolo mar puonjo wachne kokalo e TV mar Lolwe ka. Kendo Nyasaye ma jahera kendo jang'wono osetimo maber momiyo piny oru. Ichiew, an bende achiew kendo Nyasaye okela e studio ni gokinyi ni kendo. Gimomiyo an ka en nikech adwa ni mondo wawinjre e wach Nyasaye kendo ma Nyasaye miya gokinyi ma kawuono. Bang'e walam Nyasaye kamoro achiel gokinyi ni kapok iwuok e odi. Ang'e ni en Jumapili seche moko in gi mipango ma magi, en Jumapili seche moko idwaro dhi e kanisa kata in gi shughuli mamoko ma be onego bed ni itimo. To akwayo ni thuolo matin ma Nyasaye pod oketa go e studio kani, ikaw thuolo ni in bende mondo wabed piny kanyachiel, wawinjre wach madwa ni mondo apuonj sani bang'e walam kodi Nyasaye. Mano emomiyo kaw thuoloni ibed piny kendo ikaw mumbi e lweti mondo wasom kodi kamoro achiel mondo wawinjre e wach Nyasaye madwa ni mondo apuonj okinyi ma kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo e kama nigi kanisa kama atiyo tich Nyasaye. Nyasaye ma jahera ochako omiya thuoloni mondo achak anwang're e studio mar Lolwe ka mondo wasom kendo wapuonjre kuom wachne. Mano emomiyo akwayi ni bed piny, kaw muma mondo wael kodi muma mar Isaya. Adwa nasom muma mar Isaya 59. Kanyo e kama adwa ni mondo asomie kendo kanyo e kama anie gi wach madwa ni mondo awuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. Kise elo mumbi, we wasom kamoro achiel. Muma wacho niya, Neuru, bad Jehova ok obedo machiek madumone reso, kata ite ok nok madumone winjo, to richou emosepogou gi Nyasachu, kendo timbeu mamono emogeng'onu wang'e, mi ok onyal winjo. Kama tin no ema somo nikech thuolo ma an go e studio tin, kendo kanyo e kama adwa ni mondo apuonj gokinyi ma kawuono, kendo bang'e walam kodi Nyasaye. O Jumapili mokalo nyocha ne awuoyo kuom wach Nyasaye mondiki e Jorumi aboro matindo 31 mane owacho ni to koro wanawach ang'o kuom wechegi ka Nyasaye ni kodwa ng'a manyalo bedo jawasikwa. Tiende ni nitie gik manyalo timowa nikech Nyasaye onge kodwa kata Nyasaye ok obedo jakorwa. Nitie lwenje moko ma loyowa nikech Nyasaye ok ochung' kodwa e lweny, kata nitie gik moko ma hinyowa nikech Nyasaye ok obedo jakorwa. Nitie weche moko ma makowa nikech Nyasaye pok obedo Nyasachwa. Kendo nitie kata tuoche moko ma sandowa e ngimawa nikech Nyasaye onge. Kinde moko ka Yesu wuotho to Muma wacho ni Lazaro mosiep Yesu ne tuo. To ji noor joote ir Yesu mondo oter ne Yesu ripot ni Lazaro tuo. To Yesu nodwoko kowacho ni tuo momako Lazaro no ok en mar tho, to betie mondo nying Nyasaye oyud duong'. Kuom mano Yesu ok nochandore mondo odhi seche ma Lazaro tuo, to nodhi mbele gi shughuli mage mag injili. Bang'e Lazaro notho. Kaka nosetere report Lazaro tuo, nochako nwang'o report ni Lazaro otho. Ne ok orikni mondo mi odhiyo, noweyo ma Lazaro ik, ma Lazaro okawo ndalo ang'wen ka nie liel. Odiechieng' mar ang'wen ema Yesu nobire mondo mi koro eka ochier Lazaro. Sama Yesu nobiro noyudo ka ji mang'eny nong'eyo ni geno onge nikech Lazaro osetho oonge. To sama Yesu nodonjo, Mariam nonyiso Yesu wach moro ni japuonj dibed ka kata dibed dalawa ka owadwa dak otho. To nikech koro isebiro, wayie ni gimoro amora miwacho Nyasaye biro timo. Gimomiyo Lazaro ne otuo motho nikech Yesu ne pod onge e dalagi. Koro sama Yesu nodonjo to tho mane oneko ema noa to ngima obetie. Koro nyocha napuonjo ni uh, Ka Nyasaye ni kodwa, onge gima nyalo bedo jawasikwa, kendo onge ng'ama nyalo bedo jawasikwa. Tiende ni ka Nyasaye ni kodwa, onge lweny manyalo loyowa. To lweny loyowa nikech Nyasaye onge kodwa. Kawuono adwa puonjo gimomiyo Nyasaye ok bed jakorwa, momiyo lweny loyowa. Gimomiyo Nyasaye ok obedo jakori mama, momiyo kata kidak tidak e ngima mar kuyo gi ywak ka kwe onge. Gimomiyo Nyasaye ok obedo jasach dalau, momiyo dalau chalo kama ok onyuolie ji. Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek madmoni resi e lweny kata masira ma intie iye. Kendo it Nyasaye ok odinore maditame winji kilame. To Muma wacho richou ema opogo kindu gi Nyasaye. Tiend gima Muma wacho en niya, kapod wan joricho, Nyasaye ok nyal bedo jakorwa. Kendo kapod watimo timbe moko mok kare, Nyasaye ok nyal kedonwa e lweny. Tiende ni ka ok wayie kuom Kristo Yesu kaka jawar, mondo owarwa wabed nyithind Nyasaye, to onge gima ber ma Nyasaye nyalo timonwa. Kich Muma wacho e Muma mar Johana, ler mar adier nobiro e piny, nobiro ir gige to joge ne ok orwake. To giduto ma norwake nomiyogi teko mondo gibed nyithind Nyasaye. Tiend kapok ng'ato orwako Kristo Yesu, odong' nyathi dhano. To ka ng'ato orwako Kristo Yesu to rwako Yesu no kata yie kuom Kristo Yesu time obedo nyathi Nyasaye. To ka ng'ato obedo nyathi Nyasaye to onge lweny manyalo loye nikech Nyasaye biro kedone. Koro Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek madmoni resi gima inenono. Nikech okinyi sama awuoyo kodi nitie gik matek matimoreni kata weche matek mikale. Nitie gik moko momaki momiyo seche moko iwuoyo kendi kiwuotho e barabara. Nikech inya yudo ng'ato korwakre maler kabisa, owuotho e yo to owuoyo kende. To nitie gima omake motame moloye kata osomo kata en gi pesa manyalo miyo ogo mbaka kende gi joma ok ne. Gino nyalo wuoyo kodi mipo ka gari ochwadi e barabara nikech paro manie wiyi, stress. Wan gi joma jachien oketo gi stress mok nind to kata chiemo tame. Nikech wan ng'ato ma chiemo nyalo betie, chiemo nie ot kendo deep freezer opong' gi chiemo ma gima dikos onge ma dicham. Kata kamano, appetite michamo go chiemo no onge. Ok nikech ituo, to nikech stress mag weche matimoreni. Nitie gik moko manyalo timore ne ng'ato miwinjo ka pachi weyi ngima ma in go ok en mari. Nikech nitie dhako modak e ot ma gik moko te nitie lakini kwe mar ot otamore e kinde gi chuore ma gin go no. Gidak dak kaka gidak ma kata lee ber ber. En dak machalo adwe ariyo moriw e ot achiel. Ji ok nyal bet e mesa ma wuo ma nyier onge. Ng'ato ka ng'ato nigi shughuli ne ka ji ni ot ng'ato ng'ato nigi shughuli ma mare. Iyudo ka dichuo odich e kompyuta, dhako ni e kitchen. Ka dhako e kitchen okelo chiemo e, e, e dining table keto kanyo to en odhi mbele gi shughuli mage. Ji ok wuo. Gima timre e odno en gima oloyo rieko gi gi sombgi. Mano wach momako odi ma bende ing'e ni timore. To Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek madmon reso odi e lwet gima timoreno. Adier modong' duk e piny mwantie sani weche nitie madongo matimore. Kendo nitie udi moko ma ji odakie, iyudo ka dhako odak gi dichuo to ok en joma neno gi oko to paro ni gidak dak mar dhako gi dichuo. Lakini kidonjo e ot iyudo jago odak adaka nikech ne gisekendore. Kendo wan gi mon moko modak nikech gisenyuol. Wacho ni kok nyithindagi to an koro aonge e odni. Kendo ni nyithindo ema koro odong' gi dichuo mokendi e ot kanyo. Nikech gik mosetimore e kinde gi dichuo osemiyo kinde gi dichuo ne uweru. Udak dak ma ng'ato odak en. Mano gima timore ma kata bed ni isomo kata ok isomo, seche moko lemo be ilemo kata kanisa bende idhi. To kata kamano, gima timo odi otami, otami, adieri bende ing'e ni otami. To Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek mad mon reso odi e gima ketho odino. To nitie richo ma seche moko dong'. Jomoko pok oyie mondo oyie kuom Kristo ma jawar mondo owenigi richogi. Mano gima nyalo sandi mipo ka seche moko idar miwe dichuo kata iwe chiegi. Nikech wan gi jochiende ma sani oketo chuo, chuo ema fundo gikgi to we mon e udi. Miyudo ka wuod ng'ato owe dhako odhi pango ot machielo dak gi chiege otame. Nikech jochiende odagi sani ni kwe ok bedie e dak. Mano gima nyalo timore ma kata kata in gang'o jachien ok odewo. Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek madumone resi gik mineno matimrenigo. Wan gi jomoko ma bende jachien oketogi gitiyo giyudo pesa to pesa ma giyudo ema ok konygi. En pesa madonjo to donjo kisran gi weche dabal. Nikech wan gi jachien moyieni bet mag kwe sama pok inwang'o pesa. To ka pesa biro odong' dweche ariyo, odong' ndalo ariyo kata adek, to ichamo msara kata obed ni in contractor kata in ng'at matiyo tich mane, sama koro chiegni chuli, jachien kelo gima pesa no dhi donjo e direct. Iyudo ka indikoni check chieng' midhi kawo pesa e bank to nitie budget ma jachien oseketoni ma pesa ni a e bank to donje. Ma jomoko jachien oketo gitiyo to tich ma gitiyo ok konygi. Moko jochien oketo mana gichulo bill mar osuptal. Kapod dwe ok orumo, nyithindo ngima, dhako ngima, dichuo ngima. To ka dwe dhi rumo midekre odonjo, ineno ni jachiend tuo pogo kodi msachi diere. Nus odhi ituo, nus ichulogo rent, kata chiemo michamo e ot koro en tabu. Mano gima otimreni. Omiyo idak ngima mar hand to mouth. Tich titiyo man gi nyinge ma ji mang'eny blemi kendo jomoko neni ka ng'ama jawuoro ma ok dwar konyo ji. Kata mana nyithindu kata minu kata jonyuolni nyalo kwani ni ok idwar konyogi. Nikech itiyo ging'e ni itiyo. To kata gikwayi mondo ikonygi gima dikonygi onge. To adier modong' duk ok ginyal understand gima timi. To in kibet piny gokinyi dhano inyalo winja maber. Nitie jachien moani piny modagi ni ok iyud gima miyi kwe. Mano gima omaki, masandi, mawuotho kodi, motami e ber. To nitie Nyasaye ma Nyasach muma ma ng'ato nyalo chomo ka weche tek kode. Nikech gima otami nyalore kuom Nyasaye. Mineno komoko kodi mokwamo kodi ka lori mokwamo e chuodhono. Yesu Kristo ma wuod Nyasaye nyale. To mana kibende inyalo yie kuom Yesu gokinyi sani mach ni adier Nyasaye otama. An kod gimoro amora lakini kwe otama nwang'o. Nikech onge kama dinyiewie kwe. Wan gi ji nyaka ma gin daktache machiedho ji e osiptal kata kamano kwe onge go. Onge kwe en gi stress ma kama ochom go onge. Jachien nyalo tami kwe ma kata in profesa ionge kwe. Kendo ngimani dak ngima mar wasiwasi mi onge ok ibed piny mitulia. To kinyisa ni wayal Yesu Ruodh kwe, jal man gi teko molo gik moko te nyaka gik masandigo. Muma wacho ni neuru, bad Nyasaye ok chiek madumone reso. Onge gima nyalo tamo Nyasaye resi. To gimomiyo gigi kale kendo gimomiyo gigi timoreni nikech pok iyie fulo richoni mondo Yesu Kristo owari. Gima onego ng'ato ka ng'ato tim e pinyni en ng'ato ka ng'ato onego yie kuom Kristo Yesu kaka Ruoth kendo Jawar. Nikech en kende ema Nyasaye nowale. Ondik e Muma onge nying moro e piny kata e polo kata e bwo piny mosechiwnwa mwanyalo kwoye mak mana nying Yesu Kristo kende. Muma wacho bad Nyasaye ok chiek madumone reso. Wan gi joma onego res gadier nikech wan gi dala marumo monego Nyasaye rie bade mondo ores dalano. Dala ma jachien oa piny onego ji otieko. Seche moko nonyuolu kata ji apar tiseiko ji auchiel udong' ji ang'wen. To ang'wen modong' gi be machielo be osechako fuolo. Kendo jachien yweyo dalani otieko. Mano dala monego Nyasaye rie bade mondo mi ores. To nikech jodalani odagi dwaro Nyasaye mondo oresgi gima timogi, omiyo jachien tiyo kodhi mbele. Bad Nyasaye ok chiek madumone chungo tho ma dalau. Kata ite bende ok nok madumone winjo ywak muywakgo. Jaduong' bad Nyasaye ok chiek madumone reso odi kata dalani. Kech wan gi jaduong' monyuol gi nyithindo to chalo ng'ama ok nonyuol. Nyithinde te onge ma dobedgo piny ma gipimgo wach mad kony. Gin agina ninjas ma kodonjo to moro onego mira, moro janjaga, moro jakong'o, moro jakuo. Magi e nyithinde. Adier udong' ka koyo chame momiyo in gi tuoche moko madwa negi ka ndaloni mag tho pok oromo. Nikech stress mar nyuol. Wan gi mon mang'eny machamo pi wang'gi nikech nyathine mane oting'o ich dweche ochiko modhodho e thunde. Emotame kwe momiyo onindo koywak to owuoyo koywak. Gik ma nyathi timo lit ni janyuol kendo miyo janyuol onge kwe. Omayi kwe adier ma kata kiwuotho e kind mon to dendi odum. Gik matimore kuom nyathini omayi kwe. Jachien oloko pache moloke jambazi. To kinyisa ni ayalo Nyasaye ma lwete ok chiek, manyalo reso nyithindigo e lwet gik matimogi. Kech nyalo doko ni malit mama, ka in be ni inyuolo nyithindo kata gin mana manyiri, ma be ni ipuonjogi gibe gin mana nyiri ma jobeyo ma jochia. To janyuol ka janyuol kod geno kuom nyathine monyuolo. Eka minyuologi to odong' kokwamo te ma onge minyalo neno ka kare yawore. Yoregi olorre kata obed mar dhi tedo. Nyiri okwamo te ma onge mikendo. Nyuol to giyudo joma nyuol kodgi, lakini ng'ama kende maluonge chiega to onge. Omiyo seche moko king'iyo gima timo odi to tami. Miyo seche moko adier gotieno ka ji nindo in ok inind. Idong' kibet e kitanda gi sende nyaka piny yawre. Iwuoyo kendi. Penjo ni natim ang'o mondo ane magi. To kawuono nitie Yesu Kristo ma mwacho kuome ni bade ok chiek. Kinyalo fwenyo ni gik matimore marichogi nitie jachien moluwogi ka kelogi. To gima jachien yudo thuolo en richo. Seche moko ok en richo kata ma in iwuon mitimo, to nitie richo nyaka mane kwaro otimo manyalo luwo nyikwayo monyuol e dala. Miyudo kanyo wuoyi odonjo e kuo, imanyo kod bunde, to kiluwo kuono mos to ibo yudo ni gima noa ka kwaro. Kendo adier modong' duk seche moko ayalo ni sani gokinyi minwa kata jaduong' ibedo piny to nyise iko wuoyi ma risasi onego to machielo bende koluwo yorno. Jachien ochomo odi tir oketho. Nitie Nyasaye minyalo ywakne gi pi wang'i mondo okech odi, mondo ogol odi lwet jasigu moro a piny mondo oketh ngima nyithindi. Muma wacho ni bad Nyasaye ne ok chiek kata okinyi sani. Kata obed jachien mokawo chwori mama ma dichwo chunyi oa kuomi mok odewi. Wan gi joma nochako dak koherore kabisa. Kendo seche mane giherore ne gin gi chandruok ne gima ber onge. Ne uchandoru mama ma seche moko nitiyo mana tije mag lwedo ni ji eka uchiem gi dichuono. To sama koro Nyasaye nyo oyawo yo ma tich obiro ma dichuo oyudo tich ma koro onego ucham kunyiero. To koro tich okelo lweny kendo okelo ywak okelo kuyo. Ma dichuo mane udago kwe tinde pesa mane tich okelo emomiyo oweyi. Ma sani kiwinjo timne en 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 estate mamoko. Gi mon moko ema opango udi. In koduogo to oduogo mana dhawo kodi gi yanyi. Kendo onyisi ni onge wiyi. Weche muwacho ni gin weche maricho mahinyi. Mano churi mane uchako go kuchandru mane unindogo e pien kata ne unindogo mani e katon ka gima ber mun go e lwetu onge. Tiend jachien modak e chunyi dhako, jachien masandi minwa, en jachien moyini dak kod kwe ka chandruok nitie. To ok odwar ni ber. Koro ka ber obiro to jomoko nono ema chamo. Wan gi jomoko ma jomoko ema chamo ber monego gicham. Kendo hape nolok jomoko, en odong' ng'at chandruok. Omiyo kinde chandruok to idag gi kwe to ka ber obiro to kwe no onge. Okinyi nitie Nyasaye ma bade ok chiek manyalo resi kata ibed kijana matin micheno obago kata ibed nyathi kimirwa ma min gi nobirogo. Sani isedongo ibedo ng'ama duong' weche miwacho e dalano hinyo chunyi. Nitie nyathi kimirwa ma seche moko mamani nobiro ko to minu notho to wi kind jodala to jodalago otengi min ok dwari. Ng'ama pim kodi wach onge ji tiyo kwani kaka adui. Kama ichwe wi onge. Nitie Nyasaye ma bade ok chiek mayalo sani, manya maki gi lwete machungi. Nyasach Jeftha ma noluwo Jeftha ka noriemb. Donge noriembo Jeftha ganyuola moringo modhi e piny mwa ka jodalagi ok dwar nikech en kimirwa. To Nyasaye ma japar joma oriemb, Nyasaye ma jamak lwet joma ocha, nomako Jeftha ka lweny tek kod jodala, koro lweny olo jodala. Jeftha koro kende e ng'at res dala e lweny. Omiyo sama ne gidhi ir Jeftha mondo giwuo kode, Jeftha nonyisogi ni yienauru ni kabiro mondo adhi kodu e lwenyni, to nyaka nuyie mondo abed jatendu. Adier ne gikawo telo mar dala ma gimiyo Jeftha ng'at ma ne giriembo, kata jodala oseriembi. Nitie Nyasaye manyalo chako keti ng'at malich kendo ng'at midewo. Nikech Nyasaye ok neni kaka dhano neni. Dhano nyalo neni ng'at moko onego bed gi ji lakini Nyasaye ong'eyo gima in. Donge Josef owetene nokwano ng'at mok ber kodak kodgi e dala. Mane gineno ng'at monego gineg mondo otho. Kendo ne gineno Josef ka gima ok onego bed mangima. Wach mi chunygi nokethore ma gikawo Josef ma giuse gi joma gikia. Ne giuse ni kata kodhi tho otho kuno, kata kodhi timre chokruok obed chokora. Ne gidagi e. Onge gir ng'ato ma Josef nokwalo. Onge makosa ma Josef notimo. Kata kamano, ne giuso ka gikia ni giuso geno mar dala. Jachien nyalo goyi gi lweny kata gi jodalau. Winj kotengi modhiri oko nikech ong'eyo gima ni kuomi. We luoro lwenje minenogo, chomna Nyasaye kende. Nyasaye komako lwet ng'ato kata ikale ang'o, ruodhino biro kalo to kochungi to joma nochayi nokulre nyimi. Mano e Nyasaye mayalo gokinyi sani. Dhako kata okendi e dala moro, to jodalano ok neni ka chi wuoyi monego odag kanyo. Seche moko jonyuol wuoyi emochayi kendo giwachoni weche maricho nyisi ni ok iwinjri kod wuodgi. We donj e lweny, dog kuom Nyasaye, dwar Nyasaye miyaloni. Dhi nyime gi pi wang'i, lame. Nyis Nyasaye Ruoth ing'eya kendo ing'e ngimana. To Nyasacha mak lweta mondo ichung' koda mondo jodalani oneni kuom gik mitimo nikech an. Nyasaye nokoa kodi malo, jok ma nonyiero, joma nok dwari, joma nochayi, chieng' nogoni salut. Kech en Nyasaye maratego ma onge lweny manyalo loyo. Badi ok chiek kata sama yaleni. Kata juke mag gwenge moa piny ni dalani dayo. Chwori nosetho idong' chi liel gi nyithindi jo anyuola oa piny mondo oran ni nyithindo. Moko girwake kong'o, moko girwake chode. Ok in geno kuom nyuol nikech anyuola oa piny mar ketho dalani. Seche moko ilaro lowo nikech wan gi jodongo moko kata ok gin jodongo moko be gin ang'na joma pod tindo. To chuny mar loro lowo dong kuomgi ma gin gineno gin kendgi monego gidag e pinyni. Gineno ka lowo lowo to onego dong' negi kendo wacho ni en ema onyuolo yawuoyi monego kare ema odong' to kar jomoko lal. Omiyo onego ji kochuo ji gi nawi, wuotho kuom ajuoke koparo ni koro en bingwa. Kendo giluongore gi nyinge moko mag pakruok. Moko luonge ni an an ondiek, moko sibuor, kopakore konego nyithi ji nikech oneno ni lowo dhi dong'ne. Iwinjo? Ne, gimitimono biro duogo ni in iwuon. Kendo lowo milarono biro dong' ma ng'ama pure nobed ma onge. Nyithindi mineno ni ema onego odong jigo ema biro ran ma lowono nodong' kamano. Iwinjo kata gi ane piny mor ketho dalani kata gi mayi lowo kata gi riembi in chi liel. Wan gi jomoko ma onge go huruma, nitie dhano moko ma chalo chunygi chalo chuny le, ok gin kata gi chuny dhano. Ma nyaka chi liel ma chwore otho to we kod gike e dala. Iyudo kirembo mama gik moko te ma nyithindo ma nyithi kiye dong' ka angaike e kor piny. To momaye gik gi to owadgi chwore monego bed ni ema konye kendo konyo nyithindogi. Mano chuny matiyo to nitie Nyasaye. Mamuoyo kuom Nyasaye mondo liete gi nyithi kiye. Kata mano osetimore ni minwa. Ma seche moko ayo ni gokinyi sani kindiko med i od nyathi moko onego bed ni tiyone. Jachien nyalo soyi kama ok onego iromie. To koro nikech ichando ok chuno nyaka ibed kanyo. We luor kendo we, we luor. Nitie Nyasaye manyalo sani. Ma jaduok geno kama geno onge manyalo chako duoko geno e ngimani gi dalani. Manyalo mako lweti mwasik odi chieng' moro kulreni ka goni ka gigoni sarut. Muma wacho ni bade ok chiek madumone resi. Gima dwar en warruok. Mondo iyie kuom Yesu Kristo mawaro ji. Mondo japuonj oweni richoni mondo oketi ng'ama kare. Bade ok chiek kendo lwet Nyasaye korieyo ng'ama dodol onge. Nyasachwa korie ni bade onge ng'ama dolo. Kowacho ni ogwedhi to kata ji nowacho ni gima ber ok nobedie to betie e nying Yesu Kristo. Kowacho ni ogwedhi to kata ni in jakwecho mane wuotho gi mukebe e lwete to Nyasaye owacho ni kochakore sani in ng'ama ogwedhi. Ng'ama nolok wachno onge nikech onge ng'ama loko wach Nyasaye. Gima Nyasaye owacho is final. To obiro mana wuoyo kuomi maber kiloko ngimani mondo ibed ng'ama owar miyie Kristo Yesu kaka Ruoth kendo jawar mar ngimani. Muma wacho ni neuru bad Jehova ok obedo machiek madumone reso, kata ite ok nok madumone winjo. To richou ema osepogou gi Nyasachu. Richou. Tiende richona nyalo miyo Nyasaye weya. Richo ng'ato nyalo miyo Nyasaye jwang'e. Wan gi jok moko matimo richo moko mok dhano onego otim. Jachien nyalo dok e chuny ng'ato motim gima kata en owuon kobet piny go pache to wacho ni adier gima atimoni to ok owinjre kod dhano. Nikech jachien nyalo donjo kuomi kata mana mar terruok miwuoyeni. Iyudo ka ng'ato terre materre nyaka gi nyathine monyuolo. Mano jachien ura mar ran, mar fuwo, mar dinruok. To en jachien siko mochomo ketho kar ng'ato. Mano gima nyalo maki dichuo kendo ibende ing'e ni timo tim ok kare. Moko bende odonjo e timbe mag ushoga, timo timbe mok kata le ok nyal timo. Mano e gima opogi gi Nyasaye, momiyo idak e ngima mar ywak kod kuyo kendo onge ber mineno. Kata ibedo dhako ichuno kendo lesbianism, gima itimono en tim marach mogik mok onego dhano tim. Kendo mano spirit mar jachien ma sani omako piny ma sando udi to sando mon to sando chwo. Lakini akelo Yesu ruodh warruok jang'wono. Jal ma ng'wonone ng'eny, ma ka ng'ato nyalo yie ma go bade piny, to wene kata isetimo ang'o. Kata ijanek mosenego ji, inyalo go bade piny adier, afwenyo na jaricho. Emomiyo Nyasaye ok nyal bedo jakora. Kawuono alokora, aluongo Yesu e ngimana. Timbena mag juok kawuono aweyo. Giga mag juok monego ji kawuono awang'o. Timbena mag ajuoke kawuono aweyo. Gik ajuoke mane gimiya kawuono awang'o. Adwaro kawo Yesu kaka ruoth e ngimana. Nikech ang'eyo gik maricho ma asetimo. Kata ibedo jalam jachien mong'ere, Yesu nyalo wari. Kinyalo yie gokinyi sama yaleni. Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek madumone reso. Ok nyal tame resi. Dichuo donge ineno gik matimi. Wan gi chuo moko ma tuche moko biro kuomgi ma kaka otimo kia. En gima kata kipimo mos kata idhi mana osuptal tinyisi ni yadhe onge. Mineno ka yadhe onge no, yadhe en kuom Yesu mayalo sani. Onyalo timoni maber. Kendo onyalo reso ngimani e lwet jasigu masandi. Bad Nyasaye ok chiek madumone reso. Ok chiek kata okinyi sama yaleni. Kendo it Nyasaye ok nok maditame winjo kiywak ne gi pi wang'i kuom gima timore. Kata obed jachien momaki nyar ng'ato, oyie ni chwo machodi ema inwang'o. Wan gi dhako ma chwo machode to ok okos, lakini makende onge. Wach mo nyiri ma mbese nodhi tedo te in midong' ka onge ng'ama kendi. Kawuono bad Nyasaye ok chiek madumo ni resi e lwenyno. Kata obed ni go lam in gi certificate monego inwang'go tich makonyi tich onge. Kata chino oketi mana gi gowi. Wan gi joma odak e maisha mar gowi. En gowi. Gowi ma gimoro amora en gowi kuomi. Gowi ma nyaka nanga mirwako e dendi pod ibandhi. Jachien odagi ni in ok inyal bedo gi kwe. Gowi luik everywhere. Wan ng'ato ma gima ninyiewo kaka asset mari monego konyi molokre ni chandruok. Ninyiewo lowo michielo iketo kanyo kata inyiewo mini town. Sama nisenyiewe mitigo, koro ka ng'ato moro obiro chiyi gi lweny e gima ninyiewono, kiti gi kes ma sa ka sa, olaro kod giri ma in iwuon ninyiewo kod pesani, obiro mayi kok iduogo kuom Nyasaye nikech jachien dhier ma dalau odagi ni gima ber ok bed e lweti. To Nyasaye mayalo sani nyalo maye loch ma maye gima odwa mayino. Kendo onyalo chung' ni kes kata osedonjo ni e bura nikech oneno ka en gi jood madongo mochung' e toke. Kendo ong'ere nyaka gi judges gi lawyers mabeyo. Ong'eyo maber ni gino kodhi kot odhi mayi. Nitie Nyasaye. Yesu e lawyer maber ma kochung' e bura to bura ok lo ng'ato. En nolo buche te nyaka nyim Farao, nyaka nyim Herode. Sama Herode noketo bura, Yesu nolo bura ma Herode ologo lwete e pi ni jalni anono ok ayudo ketho kuome mowinjore kod tho. Mano Yesu ja Nazareth. Ng'ato ma ka ng'ato oyie kuome to gima ok nyalre nyalore. Adwa ni alam kodi Nyasaye. E kom kama ibetie kanyo kinena. Adwa ni inuang' yie sani mama. Gi chuny lit mineno ka in gono go mal gik mineno matimre nigo. Adwa ni iyud yie. Mondo iluong Yesu e ngimani e dier odi kanyo. Sama adwa lamo kodi Nyasaye, kiwinjo ka yie olemi mondo imak TV minena ni kawuono. Mak TV ni e nying Yesu Kristo kawacho Ruoth kawuono nyaka irie badi miresa e gima timore ni kata dalani ema kethore. Yie yie kiwinjo ka yie olemi ni go chonge piny. Go chonge piny ting'is Yesu Ruoth kawuono nyaka ires ngimana e gima timorena. Walamo kodi Nyasaye. Wuoro maler, e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, aketo janeno ni e lweti, a Nyasaye. Jal ma koro chunye lit, ma jachien obago ma kama mak onge ni, momako TV gi chuny lit kalami Ruoth riene badi mondo irese e gima nade ma jachien osebedo ka sandogo ngimane. Nyasaye dhako ma ywago ode mokoso kwe kinde gi dichwone, miye kwe gi chwore. Jachien chode momako dichwoni momiyo koro kulo we piny Ruoth kokwayo ng'wono. Ane malo Ruoth mondo ilok chunye. Aori dala jaduong'ni dala dayoni. Aori e ngima kijana ni gi nyakoni. Nyasaye jal ma tuo ma koro dende lit ma ywak ka lemoni. Change nikech tekoni timo gik ma dhano ok nyal. Aseyie Ruoth ni isetimo kaka Nyasaye. We mondo duong' odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Basi ago erokamano ne Nyasaye mwaselamo. Adwa ni ibed gi yie kuom Nyasaye misedhi e nyime milemo ni Nyasaye nonyalo. Kendo wach miselamo bed gi yie ni Nyasaye nosetimo. Nikech en jaadiera kendo ok olokre. Atieko kafulo nyinga. An Bishop William Abol. An jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Ka didwar biro e kanisa kama antie e piny Olympic Kibera, kia oko mar Kibera kichopo town, dhi railways ikaw gari namba 8. Nyis jogo ni lor namba 8 Olympic. Kiseloro Olympic stage, namba maringo e screen kani gona sime mondo a direct kaka ichopo kama antie. Jomoko gocho seche moko yudo ka ng'ama chielo ema omako simu nyiso ni asedonjo e kanisa, kibiro e kanisa obiro miyi direction kaka ibiro. Kisechopo Olympic stage go sime. Ka in Dandora, wan kanisa Dandora kanyo, kigoyo simu abiro miyi direction kata abiro miyi namba pastor ma Dandora mondo idhi e kanisa. Kayole be wan gi kanisa, kigo simu abiro miyi namba mar pastor ma Kayole. E piny Ugenya Sega wan gi kanisa kanyo, e piny Imbo Usenge wan gi kanisa, e piny Malanga wan gi kanisa, Ng'iya, Asembo Oyude, wan gi kanise kuonde mopogore opogore. Kigoyo simu abiro directi mondo ichop e kanise ma magwa. Kamoro amora ma intie, Yud kanisa miyale warruok, miyale injili mar warruok. Donj kanyo mondo iwinj wach Nyasaye ema nyalo goli e gik mineno matimore nigo. Nyasaye mondo mi ogwedhu. Namba na mar simu en 0721 280025. 0721 280025. Airtel number 0782 492 083 0782 492 083. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.